Kinia midhiero mar onge matich obembo piny Kenya, rawere moko e gweng' ma Ogam e Nyamonye kaunti ma Siaya okawo okang' mar mako pur kaka yor yuto. Moses Oginga kaachiel kod rawere mwetene oyudo yo maneno ni ok gidong' gi lwetgi nono kendo pure makoro bedo kargi mar resruok. Divo mara Cynthia Onyango limo raweregi kendo loso nwa sigani e yo machal kod ma. Okinyi sama piny oru e gweng' ma Ogam e Nyamonye en kwer e goki kod gig puodho minyalo mako ka geta maduong' en tieko keyo manyichako kendo loso achiel ariyo adek e puodho kapok chieng' otegno. Ma ema osebedo ngima rowere gi adek malala poya mar jonyuolgi chan kod koso tich makare ne ochuno mondo manyore mowinjore mag dhi nyime kod ngima kata obedo ni midhiero to ne oluorogi. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni ema nyalo timo mondo mi ayud kaka konyrago. Kech en ema yudo kaka wanya chiemo godhiambo. Wawuok kama oduma iki ema konyowa mondo mi wayud chiemo mambele mondo mi godhiambo kochopo to ok ni wamaji. Mana kaka rowere wetene bang' wito jonyuolne kapod en rawera makidoro, Moses Oginga nogo wang'e koni kod kocha ka otemo manyo kaka onyalo konyore en owuon kod nyithindo mane jonyuolne owego. Pur ema ne oneno e wang'e. Chunya no chandre to koro moweya gi nyithiwani moro weya go kadhoth. Adwa timo nang'o? Diere no bende kama idware basari nakia. Na donje pur. Katin. Na puro oduma, apuro oganda. Na poka pur no konya mapuonjo nyithiwa manoweya go tete bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo remba. Kosechopo kama atieko form 4 na donje pur koro mopogre gi mana puro chon manyasani. Kama koro apuro alot, apuro kitungu, apuro nyanya to kod olembe machielo. Osekonya bawuoro ni kara mwandu ni elo. Bang' chako pur, Moses ne obedo kod dwaro mar konyo rowere wetene mabende ne kalo e pek machal kod mare mondo gijiwre e thiro chan. E kinde ni, chambe ne tho kendo midhiero mar ngaji ne miyo chambe ok tim maber kata bang' tich matek. Pio ula mamole ndara ne odoko resruok mare kod rowere wetene. Kana puro to nahinyraga sana nikech seche ma koth orumo to gika dong' ka gichiegni nyuol to gikethre. To naparo natim nang'o. Tang'iyo tawacho ni sama koth chwe thurwa ka to fula ringo kabisa. To fula gi waneno ka giketho mna ndarni. Ere kaka adwa tiyo fula ni mondo konya. To nikech gijande mane wantiego kae no para wacho ni wadwa kunyo bur mako fulo bire to donje. To pigno kar mondo kethre to kosedonjo kanyo to watimo kod irrigation wakonyrego. Koro nwaluonga kijande mane gweng' kae to wakunya bur matut. Kata bang' yudo pi makonyogi e timo pur, kute maketho cham nodoko negi midhiero matalariya, gino manochunogi mondo gimanyo jusi moro manyasani makonyogi e kedo kod kutego mag cham. Nyanya ga lot timo maber kendo ane ma supply a lot e gweng'ni. Ji kawo alot ma fresh ma kowuok e puodho ma osebudho. To alot no kipidho aming'a kata ipidhe didek e lowo tineno ka kute koro chande. Koro kutegi mondo ikonye igolo alot tichako ipidho gimoro kaka oduma. Koro kudni mong'iyo ga chamo oduma cha kipidha mong'iyo ga chamo alot cha kipidho alot e oduma to yudo ka koro konyal chamo koro tho. Koro kendo kichaki duogo alot kanyo kendo chalo ng'ama koro kochako alot fresh. Bedo gi kinda e pur kaachiel kod bedo kod mijing'o e kedo kod midhiero mikelo kod pur osekelo geno e ngima roweregi ka gie sani ngima ber kendo yuto mar puodho bende kelo geno e ngimagi. Alot chopo kama leaf achiel en siling achiel to alot apidho tiel 1,000. Ka ng'wedo tiel 1,000 no en leaf achiel mar alot en siling 1,000. Alot nigi leaves mok tin ni 30. E gweng' ka duto ano kadwar custom gibiro mane puodho ka gipong'o. Sama wuoyo kodi ni an gi nyathina e university first year alot no ema puonjona gi puodho ni. Koro nyalo neno orito ngimano orito nyithinda the second born mantie kacha chande ni e secondary Ugenya High alot gi puodho no ema puonjona.
ok gona rambe be kipenjo jogweng ka ngamo se gona rambe nyithindo be gipenjo no genga ito ipuonjo nyithindi gi nade sepuonja gik mopogre kaka ipuro alot kaka ipuro rabolo gini maembe gik mipidhe lo base yudo kaka nyalo konya gi oda gi joga. Ote mar jip gioro ne rawere machandore yudo tich ka gikwayogi mondo gitim pur ahinya to ne rawere mani kod lo mabeyo kendo mamiyo manyalo siro chenro makare mag pur. Sirian mana loni nyithindo go bapuonjo loni yuto ber nikech nyanya kipidho tielo 50 ok inyalo yudo less than 30,000 mana mokwongo to 30,000 kisebedo ni nyalo yudo ga harvest kai to wane gwenka ok rent puodho ohingo kata mana bedo employment giket mejengo mar gi puodho nikech puodho ni ma ng'enji odako e ngimagi. Roweregi bende okwayo sir kowuok kuom jotendgi mag siasa, jogo machunygi ng'won kod rowere wetegi mondo giriwre kendo gikonyre kedo kod midhiero mar nok mag gig pur ka gidhi nyime kod puonjore giwegi e yore makare mag medo jiwo yuto margi. Wach mar fertilizer ok udonjnwa wan jopur. Wawinjo gi awinja kama gidhiye mondo gichop mondo giduoge ng'ama timo gini kaka koro Joramogi oa kucha to dhi appoint ng'at man piny to governor kata MP to ok nyal ng'eyi e piny kama intie ni to une gweng kata MCA. Koro ka ginyalo gadhi gibende gibeda chunygi to ging'in tang'o ma wanyalo timo giduogo mondo mi gikony mano wan challenge. 2 wan kod kothe bech kothe oidho kabisa. Fertilizer diere moro ni watiyogo kai to kwati gi fertilizer na tiyogo to ayudo kano miwa fertilizer mok owinjore idhi nyiewe to karo ken fertilizer mo owinjore koro giketho puothe. Koro wapunyiso jok mapuro ni watigo organic manyiwa watigi chieth diek konyo puodho no ineno magik kaka ineno gi onge manyiwa moti kuom kata chiel tia wache ni jok modhi e school bodhi e university wa implement gima ne wayudo no dan mondo wadhi dwaro tich e kambi moro mopogre gima ne wayudo e school waduoge lo mondo wapuonj ji kaka ipuro lo nigi mwandu. An a good example an gi nyithindo an gi ntiere an gi dalana. Geno margi en ni jotelo biro kawo moko kuom kido magisetiyogo kendo gineno ber margi temo kedo kod midhiero mag apeyni makethore kor gwenge ma pachoka kaluwore kod pio ula makinde ka kinde. Giketo pesa kama ok owinjore nikech koro for example giwacho ni pi ketho ndarni sama tino ketho ndarni dabe ni pigo bedo tapped every village ka village gikunyo bugo moro ma pi no ringo to bedo stored koro speed ne odok chien kendo kodhi kacha to bedo stored ndarni ok bi kethre to pigo kendo chako bedo konyo ji. Okinyi sama piny oru kendo rowere wuotho koni gi koni kamanyo tich Oginga kachiel kod rowere mawetene makoni gin giwacho ni ok gibiro wuothe apeyni ka gimanyo tich kendo ok gibiro wuothe ofise ka gisayo tich. Kata kamano giwacho ni mwandu margi ni e lo ka kuom mano giwacho ni gibiro medo tiyo matek kendo ndalo duto gibiro medo jiwo rowere wetegi mondo donje pur mondo gikony ochumi mapachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nyamonye, Siaya County.